machakore dwe mar 8 kadhi karumo. Jo Nyando dhi chulo 1,000 e tam ka tam, siling 1,000 ma jonyuol dhi chulo ne nyithindo, siling 1,000. Tiende ni e higa janyando masomo e secondary ma day school gima sebedo kalandro jo Nyakach pile to giwacho ni ok nyalore, kare gini nyalore, koro lera ne kawuono. Koro gimomiyo dhi nyalore chalo kama. Nyakach bende nyobedo achiel kuom kuonde ma ne ongoro nyocha entie chon gi hardship, to kendo koro nyo government o confirm ni Nyakach biro dhi nyime. Koro in ka chieng' isebiro bura kacha, tabiro maku lweti akoni ni waduong' ofis ni wago mbaka, wadhi ofis ni wago mbaka mondo ber ma jo Nyando yudo ka jo Nyakach bende koro dhi yudo, nikech osiepna ma Honorable Adoma koro dhi e kom mar governor ma Kisumu County. Kochakore tam mar 3 en mana ni gino biro samoleo, jo Nyando nonego chake tam mar 2 ni. Ichulo siling 1,000 e fees mar day school. Nya aseluongo principals go te e Nyando